no. Ng'iyo chalo tuo. Kodonjo kamoro to yudo ka koro ng'ato ngimane luwore kaka en no. Sama koro joma ikgi oseng'aw kata ikgi oseniang'i de kaachiel gi jodongo. Sama koro nyithindo magi nyithind kiye kata jok modak gi ng'olgi osebedo gi ng'iyo mar yudo omendani to deko. Bende nitiere report moro migolo chon mayango negi ni kochopo dwe ma kama waneno ka wadhi bedo gi pek mondo gibed gi ikruok mar timo makoso. En gima poyogi ma samoro nyalo miyo ng'ato donj kata mane paro mathoth manyalo miyo ngimane we kapok kindene oromo. Erokamano gima wasetimo kaka jotelo mag sirikal, wasechoko jogo kamoro achiel mawalosogi ma gibedo kod grube mopogore opogore. Location manyalo loso kata grube kata biche location achiel. Koro gima watimogi wapuonjogi yor kungo kod hola. Ni sama pesa ni pesa ni samoro nyalo kadhe dwe moro achiel ka dweche moko ariyo kapok obiro. To kapok obiro to koro ibiro timo nang'o? Koro gima watimo ni wasepuonjogi yor kungo. Ma sama yudo kaka sani giyudo 8,000 ni to wakoni kawe 2,000 ni ikungo kama ka chieng' moro pesa cha olewo tinya yudo kama ichwe lweti. Mar ariyo, sama pesa bo olewo kaka sani olewo ma jodongo nyodwa chako chamo dhogi, nyocha watemo wuoyo kwa wuothe barasa mag chife wa to barasa mag jolup ruodhi kendo wanyisogi ni pesa no nitie. Onge wach moro amora king'ato bedgo. Koro gin bende gibedo kod kwe kaachiel kod horuok ni pesa ni kobiro to dhi konyogi kendo timo gima owinjore. Koro gima duong' wasetimo kaka jo Kisumu County, wasepuonjo jogo kendo waketogi e grube matindo tindo mag timo ohala miluongo ni kungo kod hola. Omiyo kata ka pesa nie pok obiro to ok nya gin marach ahinya. Ng'ato ndika momonyo dhi ochwo e lwete to oyudego sukache moro, oyudego moke moro matin. Sama